Kenya William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua oyudo grade mar D e tijgi kaluwore gi pach jopiny ma oda dhoggi gi kambi mar Infotrack. Kata kamano nonrono oketo nyime jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kaka jatelo ma osetiyo maber kiluwe gi Babu Namwamba mar tuke kod Eliud Owalo mar tudruok. Eric Owenga ntiere kod ler mathoth. E tielo machielo jatend piny Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua nenore e pach jopiny kaka jogo ma orem penj tok nonro machiegni nyiso ni Ruto ni kod kwan atamalo 46 ka jalupne Gachagua to ni kod kwan atamalo 42. Ma en dok piny e mbi margi mar tich ka dwe mar adek Ruto ni kod kwan atamalo 52 ka jalupne Rigathi to ni kod kwan atamalo 48. Kaluwore gi migawo mar Infotrack, alama ma kamano biro kaluwore kod pek mar ngima ma jopiny kale gie sani. Koluwore kod tij mar rais, osetiyo maromo nade? Jo-Kenya omiye atamalo 46 mapod en alama mar D. To ne watemo dayo dhogi kendo koluwore e weche mopogore opogore. Migosi Gachagua osetiyo maromo nade? Jo-Kenya omiye alama 42. Mano gin alama ang'wen mopogore. Mar arita kwe ema timo maber e wang' jopiny tok yudo kwan atamalo 60 e mulo gigo machando oganda. Kilo gi jatend migawo mar tuke e tich yo manimba. Jatend migawo mar adek ka odong' noyudo bedo mar ma bende otelo ahinya Minister Mwamba. Mar adek, ng'at mowuok namba adek kanyo en Eliud Owalo. Ka gimakore kanyo ji adek, Soipan Tuya kod Aden Duale. Nonro mane ong'iyo piny ang'wen kama oting'o bende kaka piny owacho gi jopiny e wi gigo ma gitimo, tich ne jopiny, tiyo e yo makare kod mulo gigo hie hie machando jo-Kenya. Nonro no noketo jatend migawo mar Mithika Linturi e bwo yudo grade mar E kuom tije. Honorable Florence Bore, Alice Wahome, Davis Chirchir, Mithika Linturi. Mago jok ma bet ne omi alama man piny koluwore kaka giloso kata gitiyo giketo maino e ng'iyo weche mar riwruok mar Kenya. Sechego bende riwruok mar sirkal Tesre noyudo kwan atamalo 47 kirango kaka gisetiyo. Bad migawo mar doho noyudo kwan atamalo 40 to ne en kod kwan atamalo 60. Nyiso ni kod chien e ji giduoko giyudo nonro mar Ni migawo mar opposition nigi alama mar migawo mar doho nigi alama auchiel ewi mia. Weg bura ma oting'o Senate kod National Assembly nigi alama mar 40. Mago duto ok gisetimo maber ahinya. Kaluwore kod Infotrack, dwoko ma kama kowuok e piny obi ka jo-Kenya kale matek weche mag ochumi ma bende orido ngima tuta e pacho ka. Kata kod oko jatend piny William Ruto omako motegno mare dhi e makare mag dongruok kaachiel ochumi. Paro ma kamano okwer mokalo kod riwruoge mag timo nonro e Turka. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.